Ramogi TV. Ywaruok medo neno e kin commissioners mag IEBC kagidhiro akwede e kindgi giwegi kalure kod dwoko mar yiero mar kom-tend piny. Ngire Abdi Gulie koro wacho ni commissioners ang'wen manobalo kod dwoko mane oland kod jakom IEBC Wafula Chebukati ne temo chuno mondo oma William Ruto ombulu moheo 200,000. Omedo ni moko kuom jo Azimio nosingo ne Chebukati asoya kagitemo ruaye mondo oland dwoko mopogore. Gikone to duol matayo yiero e pacho kae Ochwalo dwoko magi e doho mamalo mogik ewi bura makwedo yiero mar jatend piny moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua. E neno mare, komishona mar IEBC Profesa Abdi Gulie onyiso doho ni jalup jakom IEBC Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Francis Wanderi kod Irene Masit ne otemo chuno Wafula Chebukati mondo oma William Ruto ombulu maromo 233 211 kaka yo mar chuno tielo mar ariyo mar yiero mar kom-tend piny. Mayangore bang' commissioners ang'wen go kwedo dwoko mag yiero mane oyango William Ruto kaka jatend piny moyier kagiwacho ni mago dwoko mag Chebukati to ok IEBC. Profesa Gulie bende owacho ni Amos Wako kod Rafael Tuju ne otemo chuno Wafula Chebukati mondo lok dwoko mag yiero kaka yo mar miyo gai mar Azimio Raila Odinga loch kagisingo mar miye mich maber. Ne odok ne dwoko mane ogol kod IEBC ka otielo ni IEBC ne otayo yiero ma tarik 9 e yo mar ratiro kaluwore gi chik. E kindeno, komishona machielo mar IEBC Francis Wanderi bende ochwalo dwoko mare e doho. Wanderi pod oumo iye piny ni dwoko mane oland kod Wafula Chebukati ne gin mage owuon ma ok mag IEBC. Wanderi bende okwedo neno mane ogol kod Profesa Gulie ni ne gitemo chuno Wafula Chebukati mondo oma William Ruto ombulu maromo 233 111. Joyal buche 7 mag Supreme Court koro nigi ting' maduong' malero ne jopiny to en ng'awa ma wacho adiera e kind Profesa Gulie, Juliana Cherera kod kweth mare. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.